Joriemb nyamburko mag taxi matiyo kod yore ng'we yamo kata digital taxi koro chano bago ng'anyo ka gigolo ywak ewi yuto matin ma ohala no kelo negi. Jakom ma joriemb taxi go Calvin Sukumu wacho ni gisechiwo milome mar chako ng'anyo tarik 6 dwe mar adek kaluwore kod ywaruok e kindgi kod weg kembe mag yore manyasani ma gitiyo go timo ohala no ma giwacho ni ok chulgi omenda moromo. Calvin wacho ni gisebet kod pek bang' nengo modhi mag nyamburko idho e thuolo mag dweche 6 mokadho. Wasebedo kwabedo gi yore matek kuom yorwa mar yuto kaluwore ni bech mafuta bende sani oidho ngang'. Ne wakwayo ni mondo mi jogo mochung'ne yore mag wuoth ma en NTSA mondo mi otem mondo ne ni jogi duto temo yangi mondo mi otim yore mag wuothgi oluwo chike moyangi sani ma wadendo ni TNC rules. To kuom mano pok waneno ka gini otimore nwa e yono mwadwaro. Ka ok giwinjwa to gima koro wadongo ni wachiwo thuolo ni wachako ng'anyo ma oyangi tarik 6 dwe mar adek kuom ndalo 30 to kendo wawacho ni ok wadog chien. Tarik 6 dwe mar adek wachako ng'anyo kendo wachiwo ni ng'anyo ni biro dhi mbele. Ramogi kamano kuom bedo koda e chakruok.